Kokalo mbui marwa mar X kaachiel koda YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Romo mane obagi kod piny owacho gi riwruok mochung'ne lakteche KMPDU kaachiel gi jodito e sekta mar thieth mar tieko gomo mar lakteche ne ogore e lwanda okang' machielo bang' romo mane obagi otieno manyoro. Jakom mar riwruok mar KMPDU Davji Atela wacho ni gomo mar lakteche pod biro dhi nyime bang' bedo gi romo gi jodito mag piny owacho kuom thuolo mohewo seche 8 otieno mane piny orugodo kawuono. Atela wacho ne gichopo winjruok kaluwore gi mise 19 mane gichwalo ne piny owacho kendo onge ogirimiti moro amora mane ochwo e kogno mar chopo e winjruok mondo gidog e tich. As we discuss those things, because as a union, we only call strikes after meeting our National Advisory Council and having a return to work formula, which we don't have. So there's no any document showing that we have had agreement on any of the articles that we put there as the notice of the strike, or as the strike notice so far. As by the direction of the court, which said this whole nation approach should also look at issues that have become a problem over the years, what they call perennial grievances. So we have tasked the committee to not only categorize these 19 issues, arrange them in priority basis, which one will come first, which one is urgent, which ones can be done and they are short term, which ones are long term, and we expect them to take a day tomorrow, or perhaps if they don't finish tomorrow, they must submit to us either tomorrow evening or